weche manyien hie mawacho koni kowuok e gwenge mopogore opogore. Mar ariyo to wadonje Twak kod jolony ma bende ng'iyonwa kendo konyowa menyo sectors mopogore opogore e piny Kenya ka. Odhiambo ma kawuono an gi mor ahinya mar rwako wendona kendo jalony, japuonj kendo sani entiere gi lemo e ngadho mamalo ahinya e riwruok mar jopuonj mar NAT. Iluongo ni Hezbon Otieno. Odhiambo ni an kode ka e studio mondo mi ong'injnwa ane okonywa winjo tiend kama weche mag junior secondary koro chopo nikech wan e kuku mar junior secondary. Kuku mar junior secondary mawuoye nikech nitiere penjo mathoth ahinya ma in kaka janyuol kata ng'at modak gi nyathi ma ni e grade mar 7 kawuono kata ma samoro ni e grade mar 6 biro donjo e grade mar 7 higa manyien. Idwani mondo mi ng'ene gin ang'o gini ma winjo bed ni keto. To piny owacho to tin kanye, riwruok mar jopuonj ni kanye, jopuonj giwegi ni kanye. Mae wach man godo kawuono. Kuku mar junior secondary machiegni jaduong' Hezbon Otieno kendo mose nyikwara Ramogi ka wachako twak marwa gi sani. Erokamano ahinya, amor kurwaka e studio kendo mondo wabi wawach weche mag junior secondary nyithindo madhi e grade mar 7. Ang'e ni en wach mosemako piny kuom jumbe mosekalo, to ber kwang'iyo ni to ere kaka nyithindogo dhi donjo e grade mar 7 mondo wane ni junior secondary ni ochake yo malong'o. Koro emomiyo abiro mondo wabede twak mondo wang'e ni to wasechopo kanye to wadhi kure. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jonyuol otero nyithindgi e thuolo mokwongo e somo manyien ni ma secondary. Nyithindo mondonjo kawuono ema odonjo mokwongo e lai mar secondary madundo miluongo ni junior secondary. Jopuonj gi sikunde ma utelo negi kaka jotendgi, lipot mane muyudo kowuok kuom jopuonj wi wach mar junior secondary ka nyithindo donjo? Kawuono gokinyi na mondo mar dhi achiel kuom skunde mane kawo nyithi junior secondary en mar skul mar public e Nairobi ka. To naneno ka jonyuol no mondo gi nyithigi ma gibiro gokinyi, nyithindo ne nigi uniform mar junior secondary. To naneno ka nitie excitement mang'eny kuom nyithindogi nikech ng'eny gi nyithindo mong'ere kendo gin osiepe. Koro kane gineno ka girwakore e lewni koro manyiso ni koro giae okang' mar primary gidonjo e junior secondary, to gi pogruok mane gineno kaka ne gidonjo, naneno ka nitie a lot of excitement kaka ne gidonjo. Kana temo loso gi jopuonj mane nitie e skul kanyo, ne giwacho ni gin gise loso ikruok moromo mar mondo gikaw nyithindogi ka ging'iyo ni ng'eny nyithindogi gin nyithindo manyocha pod gipuonjo e skul kanyo. Koro naneno ka ne gin gi yot matin. Ena ni jonyuol be ne ng'eny, to jonyuol ne wacho weche mag gik madwarore mondo junior secondary obed gima nenore ni odhi faulu. Koro mano be ne jonyuol ni godo. Naneno ka ng'eny gi ong'iewo buge ma nyithindo nyalo ndike. Aneno ka moko obiro gi bags manyien to gi gik makamago. Koro naneno ka girwako nyithindo maber. Be kana biro ka to nayudo thuolo mar loso gi achiel kuom jonyuol motero nyathine private junior secondary. En be nomiya picha machal gi mananeno kacha nikech nowacho ni nyathine kawuono no otere junior secondary e grade mar 7 e skul kama nosome cha. To owacho ni norwak gi e yo malong'o to gi fees matin mane kwagi mondo gichule skundno. Koro mago ne gik mananeno kawuono. Ikelo wach mabende samoro miyo jonyuol penjo. Jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu wacho ni onge omenda moro amora mowinjo bed ni janyuol chulo e junior secondary. Kendo wacho ni piny owacho oseketo okenge mar chwalo omenda mar siling 15,000 ne nyathi ka nyathi mondo konye jolo chenro mag somo mag junior secondary. Ang'o momiyo moko kuom jopuonj wachore ni kwayo omenda? To ang'o munyalo wacho kaka jotelo motelo ni jopuonj gi bod ni giyudo kamoro ma dhiang' othoyo od godhera koro odhera sungore gi pala? Gima naneno kendo gima ng'eyo ni junior secondary en somo kaka ne en somo mar kidhi e public schools to obedo en somo ma ok chul. En somo manono. Kendo serikal osewacho ni gin gi capitation mar siling 15,000 ma gidhi chiwo ne skunde ka skunde. Mak mana ni pesa no leo. To king'iyo guidelines ma nyo serikal ochiwo, guidelines no nyiso ni ka ne chop giko dweni ma January gisebedo ka gioro pesa moro e skul mabiro konyo mondo gichak godo junior secondary. Koro nyalo bedo ni nikech pesa pok odonjo kaka ne serikal owacho, to jopuonj osechano ni gidwa mondo gikaw nyithindo
maybe ne gikwayo pesa moro matin manyalo miyo gichako godo. Lakini hie to konego bed ni jonyuol ikwa pesa nikech sirikal dhi golo pesa. Koro ka pesa ni gisekwayo ma jonyuol omiyo gichako godo, gibiro duoko ne jonyuol ka pesa sirikal chobiro? Mano ting'eni maler. Mano ting'eni maler ni ok nyal timore, be pesa ok nyal duoki. Mak mana ni tich kama pesa ni dhi tiyo godo biro neno en gima nyalo bedo accounted for. Okay. Nyaka gi sani nitiere weche ariyo madongo. Mokwongo en kwan mar nyithindo madonjo e sikunde gi. Nitiere sikunde, ok sikunde te rwak nyithindo e junior secondary. Nitiere sikunde ma owacho ni nyithindo mane some nikech gionge gi gik madwarore, koro giwuok e skulno gidhi e skul machielo manitie machiegni. Ma nyiso ni skulno nyaka bed ni nitiere gi mwandu mathoth kata infrastructure moingo kaka ne en godo chon. Kuom ranyisi skul samoro ne nyalo bedo gi nyithindo 80, koro nyithindo donjo 120, 150. Un kaka jotelo mag jopuonj, mar riwruok mar jopuonj, bende useketo piny owacho piny mar neno ni ondik jopuonj gi, nikech wacho ni nitiere dang'ni moro ka ni skul ka skul nyalo yiero mondo mi ondik jopuonje madhi konyogi. To ere kaka ma biro bet mar ni jopuonj go bedo mongirore kendo moluwore gi chike mar nyiso ni japuonj mar primary opuonje primary, japuonj mar sekondar manigi lony mar sekondar opuonj junior sekondar. King'iyo sani sirikal jocho ndiko jopuonj ma onego bed ni gidonjo e tich machiegni. To jopuonj mindikogi ibiro yudo ni ng'eny gi gin jopuonj ma nyocha sirikal target mondo gibi gipuonje junior secondary. Koro jopuonj gi onego bed ni donjo e tich e dwe manyien mwadhi chako ni. Ng'eny gi osechako filo forms moko ma mimiyo gi mondo bed ni ondik gi e tich. To kaluwore gi sani kata skunde mag primary gi ibiro yudo ni nitie jopuonj ma nigi lony, ma nigi degree kata diploma manyalo puonjo nyithindo gi e short term measure kapok ka jopuonj moko ma sirikal ndiko ka biro. To be Teacher Service Commission no keto lendo moro ni ka nitie japuonj moro amora manie primary madwa ni mondo donje odhi opuonje junior secondary, onyalo jaso form mondo kawe mondo dhi opuonje junior secondary. Koro mano be nitie. Koro wakawa gi ng'uono gi kwe ni jopuonje biro yudore madhi puonjo e junior secondary. Ere kaka dhi bet mar ariyo sikul nikech ikruok maduong' ahinya ni junior secondary samoro yudo ka onge ahinya e skunde mag primary, gionge gi kunde ma iluongo ni laboratories mag timo somo matching kata practicals. To magi gin gik madwarore ni chak tiege nyithindo gi mos ka giidho kapok gidhi e senior secondary. Sikunde manok manitiere mag secondary ma samoro nitiere kod nyalo mar chiwo tiegruok machalo kamae, ere kaka jopuonj mag junior secondary gi mag secondary nyalo pogo magine ni jopuonjre mag junior secondary gi oyudo tiegruok mar somo maching mar practicals e kinde ma bende jopuonjre mag secondary ma sani nitiere e klas 9 nyaka klas 12 bende dhi nyime kod tiyo kod mwandu gi maonge ywaruok kata chochni moro amora kata nego chuny moro amora mobedo ne jopuonjre. Kana aneno guidelines manochiw, guidelines ne logo e korka kaka skunde dhi tiyo gi laboratories kata home science rooms ma yudore secondary school mani machiegni kodgi. Kendo ne giketo kaka skunde go nyalo winjore mondo giti gi facilities manitie as a short term measure. To in the long run sirikal onego bed ni chiwo workshops kata home science rooms kata computer labs e skunde gi. Koro en tij sirikal mondo ng'iyane ni to gibiro timo nang'o, mak mana ni skunde mag secondary mani machiegni to nyisgi ni mondo gi cooperate gi skunde mag primary ma kawo nyithi junior secondary mondo gine kaka ginyalo loso timetable ma miyo ni seche ma nyithindo mag junior secondary dwa tiyo gi facilities gi to yudore e yo mayot ma ginyalo access ni mondo giti godo. Mano chenro manitie gi skunde mani machiegni. Nitie skunde moko ma nitie feeder schools ma dhi miyo skunde moko nyithindo, maybe skunde manigi facilities. Giseng'iyo kwan ma nyithindo manie skunde go monego bed ni ok kal idadi ma jopuonj ok nyal handle. Koro skul ma en feeder school to gi skul machiegni kode nitie kwan ma nyithindo monego bed ni kawo mok kal ma jopuonj ok nyal tiyogo. To ponono ni skul machielo kendo ni mabor moingo nikech samoro ng'ato kaso jonyuol mosainya samoro jonyuol bende nyalo bet ni gombo ni mondo japuonjre kata japuonj nyathini osome skul mancha ne osome cha. Gin ang'o gini ma winjo bed ni koro timore ka skul bor, janyuol
nyaka ter nyathine skul to odwaro ni an nyathina ni adama ni osom ka samoro nyathi moro kaka timore ga e gwengewa awacho ni nyathina ni disom ka neru ma jaduong' Hesbon Otieno to odwani mondo dhi osom kamoro cha to samoro yudi ka kwan koro kalo kacha ang'o ma timore ka jopuonj dhi konyo ma nade ng'eny skunde gi gin skunde ma nyithindo be ok ninde nyithindo wawacho ni day schools ema bedo encouraged as much as possible koro iyudo ni transfer to yiene to transfer to ok nyal tim mi ite nyithindo mang'eny e skul kama iyudo ni thuolo ok oromo emomiyo mapping nyocho tim ni mondo skunde ma yudore manyalo kawo nyithi junior secondary feeder schools to gi skunde ma kawo nyithindo gi onego bed gi perimeter mar kilomita 2 ma ok nyal dhi mabor ne kanyo mondo nyithindo gi kata ka dipo ni nyathini but midwa ni mondo dhi osome school maybe kaka iwacho no to dwar school kama proximity nyalo bedo machiegni to population mar school ma kamano nyalo bedo ni nyalo kawo nyithindo gi nikech gimwang'iyo wang'iyo availability mar space e classes availability mar furniture e skund no availability mar jopuonj nyalo nigi capacity manyalo handle nyithindo madhi e skund no koro kwang'iyo weche gi skul ok nyal thoro kawa nyithindo nikech koro nyithindo biro lakini ng'iyo ni capacity magin godo be ginyalo kawo nyithindo marom pono ni sirikal orem ma ok ochiwo pesa ni wang' sa kaka riwruok mar jopuonj obiro timo ang'o nikech ka koro geno ni kuom sirikal jonyuol nigi geno jopuonj nigi geno ni pesa ni biro pono ni rem moro bet piny owacho golo pesa ni sama owinjore un kaka riwruok mar jopuonj un gi wach mane wasebedo ka wabedo gi twak gi sirikal nikech on implementation mar junior secondary ni wane wago mbaka gi sirikal wago mbaka gi ministry wago mbaka gi teacher service commission to gik madwarore gi te wanyiso gi makata sani sirikal ong'e maber ni pesa dwarore manyalo miyo skunde yudo exercise books ma sirikal onego bed ni chiwo nono skunde yudo desk gi kombe ma nyithindo onego bed ni bede skunde yudo textbooks ma sani anyalo wacho ni kanyo ching'iyo machiegni CS education bwana Machogu nyocho se release buge mondo dhiye skunde areas mopogore e piny ma Kenya ka koro kagi nyalo timore to nyalo bedo ne mayot mak mana ni wan wacho kaka riwruok ma jopuonj ni government should walk the talk kagi wacho ni gichiwo pesa nikech guidelines wacho maler ni giko dwe ma January makawuono wane tarik 30 to kiny tarik 31 onego bed ni gisechiwo pesa e skunde mane ginyiso skunde ni mondo yaw account ma junior secondary accounts adek pesa madhi accounts gi onego bed ni ka chopo kiny kata kwachako February pesa odonjo ma skunde ok be chandore ma ok bi wacho weche moko miwacho ni jopuonj pod kwa jonyuol pesa to somo nego bed ni en somo manono. Alright. Nitiere penjo mbele ka Ramogi ler matek migochwa ka penjo na jatelo no to Migori ka schools moko kono jonyuol no chulo siling 500 mar registration ma bende sirikal oyango mano nyango kawuok Migori. Gima dwa wacho ne jopuonj kata skunde kik ket ruwe weche moko mabiro tweu ka ok gin weche makonyo to gin weche mokal gi jonyuol kata gi board nikech seche mi kwa jonyuol gi pesa to gibiro dhi gini media kaka koro jonyuol ni penjo kata gibiro dhi e ministry to giwacho ni kwa gi pesa biro miyo idonje hatari manoko nego ni donje kiko kwa jonyuol pesa nikech sirikal owacho ni somo en manono to mak mana ka committee board osekalo maber ma ushare ni nitie pesa moro matin manyalo konyo gi somo ma obedo sanction mo yienu ni mondo ukaw mano to we kaw lakini kiko kwa pesa abara nikech nyalo keto we problem wach ni mogik kaka watiko mondo atiek wach ni endi nikech penjo ng'eny pod wabiro medo luongi kaka koro junior secondary osechakore ni wabiro ng'iyo kaka odhi nyime ndalo mabiro mbele ka mondo wang'i kaka inyalo doe ang'o minyalo nyiso oganda nyikwa Ramogi mogik ka watieko adwa nyiso ni kwan Ramogi ni junior secondary wan godo ka to kanwayo weche mane mosenendo former CS education magwa no wacho ni CBC en nyathi mosenyuol kata bed ni en gi rem kata bed ni en gi gimoro ok nyal duoke email gini mondo odhi onyuole kendo manyien en nyathi makoro kadiponi nitie ng'ikruok moro monego losi titere hospital tiyudo daktar ting'iyo kaka inyalo thiedhe
CBC nitie osechopo grade mar 6 sani wadhi e grade mar 7 mano transition to junior secondary. Iyudo ka nyithindo ma onego bed ni dhi e junior secondary nigi a lot of excitement nikech ging'e ni gikawo okang' moro. Akwani nyikwa Ramogi jonyuol umi support e skunde machiegni, umi support ne jopuonj manie skunde go mondo ukonygi mondo nyithiu osettle mapiyo, mondo koro kik bed ni nyithiu pok osettle kawuono gidonjo kiny gidonjo, nyalo bedo ni joma ne tege dhi donjo. Wakauru tijni mondo bed mayot, mondo nyithindo donje skul mondo chak puonjgi. Wane mobro konyo sirikal mondo junior secondary odonje wang'e. Nyakwa Ramogi, mano en wach ma ogol koda jagoro kata jalup jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj NAT Hesbon Otieno koloso achiel kachiel wach mar CBC koda junior secondary ma koro chakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Erokamano kuom kete Ramogi TV weche manyien mag rameny piny kaachiel kod twak marwa mar rameny piny e odhiambo ni. Kawo kamano elo wendo na Hesbon Otieno, Nyasaye mondo bed kodi waromo kendo koromo sa 3 mar otieno weche manyien mag oyimore. Nyinga en George Bati, oriti masani. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo.